Nyasaye maono mano chwe polo gi piny gi nam gi gode gi gik mantie. Yawnwa piny nono, duong' odog ni ae Baba.
ahinya jana malolo TV ma cheno ma jotich miyo kinywa kawuono arwake achiel kachiel machiegni cheno miero cheno ma jotich kaka ng'e pile ma chenro mabende war morit Nyasaye te e migepe mopogore opogore mana kaka jawachoga pile bed apostol bed pastor kaachiel gi jower duto wanwang'o thuolo achiel kachiel kendo wagudhore e chenro ma jotich jumapil ka jumapil. Okinyi ma kawuono wasenwang'o thuolo kendo achiel kachiel mondo romi achiel kuom jawer jatich Nyasaye bende ng'e ni sama isebet mana kiwinje Bluetooth speaker kuonde mopogore opogore lakini kawuono wan kode ka achiel kachiel. Kok kamano abiro miyo thuolo achiel kachiel mondo yanwa gi lamo asto bang' mano koko nyiso ni en ng'a to wagi kanye. Ang'e ni jatich Nyasaye asto konwa ni jatich Nyasaye ka otie gi omane jatich Nyasaye opaki suruth ahinya. Abiro miyo thuolo achiel kachiel mondo yanwa gi lamo kwa dhi nyime thuolo en mari jalweny. Walamo duong' kod pak odogni Jehova Nyasaye. En thuolo makende miloso odiochieng' ma kawuono mondo wachopi e TV marwa mar Lolwe. Waduoko ni erokamano. Akawo fanwa duto te akete lweti kwa chako chenro mar jotich so Nyasaye weche mwadhi wacho in mondo igwedhgi. Akawo piny Kenya akete lweti ni mondo imiwa kwe makende. Akawo jogo duto matuo mane osiptende ya Jehova Nyasaye ni mondo ichanggi. Baba kwa chako chenro ni in mondo ibedie. Igwedhe fanwa duto te ka weche mwadhi wacho gigwedhore godo kendo giyudo puonj makare. Alamo ikamano lamo chopi kom duong' mari e nyingi Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Koro jatich Nyasaye achiel kachiel wabiro miyi thuolo mondo iwulri n'oganda Nyasaye mane ni mokwongo. Yes. Ni ng'ama nade tia gi kanye. In jamoro samoro ng'ato sumna ka winji lakini pok ong'eno loso ng'ama nade. Thuolo en mar jalweny. Agone Jehova Nyasaye erokamano kuom thuolo moloso mondo achopi e TV marwa mar Lolwe. Odiochieng' ma kawuono. Ogendni mang'eny ageno osewinjo wendega ka gwedho gi tok ging'eya. To odiochieng' ma kawuono aduoko ne Jehova Nyasaye erokamano mondo abi ayangra ne fan magwa. Okay, nikech koro mondo jopiny koro ng'ewa maber ma brother Wycliffe Odhiambo Ruko mowero ro en winyo. Koro ing'e ni sama wacho ro en winyo maber ahinya. Ro wendo ro en winyo maber ahinya. Kiyude tiyudo mwandu. Koro ang'e ni jopiny ong'eyo brother. Kama gichako ga niya. Unuwero Yesu notimo nwang'o. Wan okonyo chunywa wan joma richo mane baya baya. Yesu konyo chunywa. Koro kapok wadhi abiro jatich Nyasaye. Erokamano. Ang'e ni isebedo jawer osewinji lakini ok mong'eyo nonro mari. Ni chako wer karang'o kata ng'o warruok karang'o. Momiyo chopo sani ma koro dhi migolo nyaka we kendo dhano koro osewinji mang'eny. Agone Jehova Nyasaye erokamano jakadongo. Brother Wycliffe Odhiambo Ruko nachako wer kapod atin, nachako wer kane skul. Mondo ng'ato ng'e talanta mare kaoga time ka Nyasaye ok oyawo wang'i. An Nyasaye noyawo wang'a kapod atin. Achako wer kane primary school, awer kane high school, awer kane college, to nan gi lek moro ni chieng' moro achiel ka Nyasaye otimo na ng'wono to wendega mondo gwedh jopiny. Koro sani to wendega koro gwedho jopiny. Sani koro ro en winyo maber ahinya. Sani koro yawo piny. Dhano nyalo winjowa kamoro amora ma gintie. Jatich Nyasaye kapok wadhi mabor ahinya. En okenge mage mikawo mondo ichop sani nikech ang'eyo ni okenge mage mikawo mondo ichop sani mondo koro ing'eri e piny nikech ing'e ni dhano to osebedo mana ka winji lakini okang' mondo ichop sani. Penjo maber ahinya jakadongo. Ing'e ni gimoro amora mitimo iketo Nyasaye mbele. To kiketo Nyasaye mbele gimitimo ruoth teloni. Mondo brother Wycliffe ochop kama ochope nitie okang' makawo. Okang' mokwongo en dhi e studio mondo idhi kawo wer ma Nyasaye omino. Iketi e CD mondo ichop ne oganda mokinya choponegi. Mano mokwongo. Mana twa mokwongo. Iseng'eyo ni in gi mich ma Nyasaye omiyi to mich ni ere kaka idwa gwedhogo jo Nyasaye. Nyaka idhi e studio, midhi e studio mi record wer. Mano step mokwongo. Step mar ariyo, Nyasaye osemi wer, miwer. Ere kaka ji dhi yudo wendegi gi. Ineno. Mano step mar ariyo. Step mar adek, nyaka in be iwuothi irom gi jopiny. Amen. Erokamano ahinya jana malolo TV mana kaka isewinjo no. Wan gi jatich Nyasaye brother Wycliffe Odhiambo Ruko.
Odang nango miyo ko bedo apostle ko bedo evangelist to bedo brother nikech wan kode kachiel cheno ma jotich pod wan kode ka kitu recordwa medikete mane Lolwe TV nikech gini en marwa okiny makawuono dhano mang'eny osebedo ka penjo wendni were gi ng'ama nade ere fwenyruok manero machalo kama negi baya to ere gimiyo no gi baya to ngomiyo mo we bayo biro wach Nyasaye jati Nyasaye opak ruoth were nitie weche moko manie iye ma samoro ganda Nyasaye ok nyal winjo ni un wero Yesu nikech ne otimo nwang'o kamano yudo ka ng'ato moro ok ong'e gimiyo opo mana ka osechopo lakini Yesu timo lakini ok nyalo lalne gima Yesu timone nyalo gwenye kichani wan wabaya koro in kaka koro in brother Wycliffe in ibayo kirie ka jalo penjo maber ahinya Mumbo Jakado wan joma richo mane baya to Yesu motimo nade Yesu mokonyo chunywa amomiyo wang'uono nitie joka richo joka ne richo kabisa to gima kik wi wilgo ni Yesu nobiro ne joma richo jok biro ne joma beyo kende koro yudo ka nitie jok moko mane piny olalgo nitie ng'ato mane en omere kong'o kamano nitie ng'ato ma en thumne manolal kode nitie ng'ato ma en bilono kende manong'eyo tiyudo ka nodonje warruok mar Jehova Nyasaye to Nyasaye odhi molose moduogo makoro nyalo bedo jawer onyalo bedo jayalo onyalo bedo jainjili yes koro momiyo koro ngimane olokore koro momiyo wer wacho ni wan joma richo mane baya to Yesu mokonyo chunywa amen ne jada Lolwe TV ko kaw kinde abro miyo jatich Nyasaye thuolo achiel kachiel mondo godwa gi wer mawacho ni ro en winyo ko kamano to jatich Nyasaye thuolo en mari koro wer king'yo ganda Nyasaye yawaro en winyo maber ahinya ero endoro en winyo maber ahinya kiyude tiyudo mwandu nuwero Yesu notimo nwang'o wan okonyo chunywa wan joma richo mane baya to Yesu nokonyo chunywa wan okonyo chunywa wan joma richo mane baya Yesu mokonyo chunywa nuwero Yesu notimo nwang'o wan okonyo chunywa wan joma richo mane baya Yesu mokonyo chunywa en mororo madindo dagi en Yesu nogo en mororo madindo dagi Roma puodho chunywa en mororo madindo dagi en Yesu nogo en mororo madindo dagi Roma puodho chunywa Choro en akuru malera inya omor gi weche ngima timbe pinye maro odagi manyaka nene makata jonabi no chanda inya nyakung'eni rokilu timbe pinye maro odagi manyaka nene makata jonabi no chanda inya nyakung'eni rokilu chido mango cheringo Yese mamenyo nwayo joka Yesu wa wuotha wan waonge
waonge luoro makata piny ochido mango charingo Yese mamenyo nwayo Iro en winyo maber ahinya Ero mwandu ro en winyo maber ahinya Kiyude tiyudo wendo Ro en winyo maber ahinya Ero mwandu ro en winyo maber ahinya Kiyude tiyudo wendo Manena dir Timbe piny ro dagi Makata kilemu Timedo gariyo ruoth nong'ogi oko Ro en mwandu Hallelujah Glory Iro en winyo maber ahinya Ero mwandu ro en winyo maber ahinya Kiyude tiyudo wendo Ro en winyo maber ahinya Ero mwandu ro en winyo maber ahinya Kiyude tiyudo wendo Iro en winyo maber ahinya Ero mwandu ro en winyo maber ahinya Kiyude tiyudo wendo Ro en winyo maber ahinya Ero mwandu ro en winyo maber ahinya Kiyude tiyudo wendo En erokamano ahinya kaka kutudri kodwa mano jatich Nyasaye Brother Wycliffe Odhiambo kowacho ni un uhero Yesu nikech notimo nwang'o. Okinyi ma kawuono samoro ihero Yesu lakini ok ifwenyo. Yesu nokawo ngimane mokete musalaba mochwero rembene mondo nwang' warruok. Omiyo piny ma kawuono obed Wahindi, obed Wasungu, obed Chinese, giseamua kendo gipako Yesu ka gitimo ng'uono kendo gilando wach Nyasaye maber ahinya nikech osedoko ng'uono, osedoko mwandu, osekelo kwe, osekelo hera, osechango ji, pudho osewuotho. En Yesu molando okinyi ma kawuono chenro ma jotich. Omiyo kitudri kodwa med kete mana e Lolwe TV nikech gini en marwa. Mano jatich Nyasaye Brother Wycliffe Odhiambo oruko kendo med kete mana e Lolwe TV. Pod wan kode kachiel kachiel nikech wero wendegi mang'eny lakini samoro bende korkero yude mokwongo. Jatich Nyasaye ni osepako Nyasaye, osewer, osetimo gigo ma Nyasaye gombo mondo otim lakini pod oendelea gi safari ni. Okinyi ma kawuono penjeri ane bindi seto tich Nyasaye tijony piyo. Kijony piyo osiepna samoro poni ok inichopi kijony piyo. Omiyo med mana keto sinani kachiel tich Nyasaye kendo ngimani nyaka lokre mana kod tich ma joticho mikito an Mumbo Jakadongo. Jatich Nyasaye. Kamano jatich Opaki sa nyakendo. Opak ruoth. Aneno ka dhano winjo kokoro osefwenyo ni ng'ama nade. Dhano koro oseng'eya. Dhano koro oseng'eya nikech ing'e ni dhano winjo mana dwaro. Winjo wer lakini wuon wer. Wuon wer. To gikia. Wer gwedhe to ok ong'e wuon wer. Ere fwenyruok mano biro ni. Wer ni leke kosigole muma koso ere kaka wer winjo Jatich Nyasaye mondo koro mola ne wer matut. Penjo maber kabisa. Kila jawer nitie kaka Nyasaye tiyo godo. Inya yudo kaka Brother Wycliffe wer mar en winyo. Chieng' moro ka koro ane yweyo matin to aneno fweny mar roho karo nyisa ni wendni onego bed ni chopo ne jopiny to wendni nigi puonj koro kachiew tandiko werni matieko kama ochope tawacho ni wendni nyaka koro dhi gwedho ang'o? Dhi gwedho oganda jende Nyasaye. King'iyo wendni to en gi puonj e iye. Yesu kane dhi to nowacho nobiro wenwa jakony ma en Roho Maler. Ma ka in gi Roho Jakadongo to onge luoro moro amora mibetgo nikech Roho ni ema biro guide. Koro mae fweny mano biro na. Koro ka fwenyo biro na tawacho ni nyaka chop lek na chande. Nyaka dhi e studio mondo aket wendni manyalo gwedhoga oganda. Mane kaka Roho ma Nyasaye notiyo koda. Jatich Nyasaye, mana kaka kang'eno Mumbo Jakadongo nigi penjo lakini penjo gi bende chuna nikech oganda Nyasaye wagombo mondo bed e ler. Wan gi Roho aina di. Wabed gi Roho achiel koso digibed mang'eny. Aya to ka gin mang'eny samoro dhi wacho ni gin mang'eny to dwa fweny nade mar Roho Maler to mar Roho marach to dwa fweny nade ma to koro Roho kata ng'ane tugo kodwa kata ng'ane pimo wiwa Jatich Nyasaye. Ago erokamano kuom penjo maber Mumbo Jakadongo. Roho mar Nyasaye nitie joma nigi Roho to nitie joma tiyo gi Roho mopogore. But Roho mane Yesu owenwa cha to en Roho adi? Achiel. Iwinja? Mane Roho Maler. To koro iyudo ka ng'ato jomoko okawo Roho tiyo go e yo
marach. Anya wacho kamano. Yes. En okawo roho samoro yudo nokoro. To kara en okoro mana gima nosedhi ogo mbaka kamoro. Magi go mbaka. Ojanja molosi. Koro kara no neni kamoro kikalo kamoro. Kata ko neni kitimo gimoro. Koro sama ngudhi e church cha to mae gimo nyiso jopiny. Ogo mbaka. Ni Mumbo Jakadongo. Aneno wach moro kuomi. Kara wach mo neno kuomi ni. Mano neno cha. Iwinjo. To roho maber, roho maler mane Jehova Nyasaye owenwa en roho ma Nyasaye wuoyo kodi. Iwinja, Nyasaye wuoyo kodi. Ma ng'ama nigi roho nyalo nyisi ni Mumbo Jakadongo. Aneno wach moro mabiro timoreni. To kiketo ne Nyasaye kata kikawo wach monyisi no kata kana en mana jali moro midhiro mogo. To ilame Nyasaye. Tiyudo ka wachno koro timore maber. Iwinjo mano roho madieri. To roho mar miriambo en roho moro ma ng'ato ketogo oyago kibanda moro kamoro emboloko jiyo msuma. Iwinjo ni kele otonglo moro matine kalam ni ruoth. Koro en yor yuto. To roho maler mane Jehova Nyasaye omiyowa en roho ma wacha dieri. Ma roho ni konyisi ni Mumbo kamidhiye no to rach gom. Timore nade igomo mano roho maler. Jati Nyasaye. Ang'eyo ni gi fwenyruok kor karoka to yaya penjo nikech ma bende thul mako jopiny bende fwenye weche mag roho. Kamano. Roho bende ipidho nikech aneno ka jomoko kawo rimbo mokete wigi samoro ane ma samoro ka understand lakini gipidho wachni wiya ni apidho go roho. To imbe Nyasaye omi fwenyruok mar roho e oganda luo e generation marwa ka. Koro nyalo bende roho ni bende ipidho jalweny. Penjo maber. Duok nagi king'iyo gi kach jalweny. Penjo maber. Yes. Gima nyanyiso jopiny en achiel Jakadongo. Roho mar Nyasaye manomiyowa roho. To kaka ng'ato rito roho mare to ok dawuoye iwinjo. Nikech yudo ka jomoko embe samoro oketo ni wiye no kanye ma roho pe nitimore nade nitiere iwinjo. Jomoko bong'e ni roho to dak ang'owe ei. Koro an gima nyawacho roho mane Jehova Nyasaye oronwa cha. Roho maler no. Roho mok riambi, roho mok kuodh ng'ato, roho mok wuond ng'ato, roho manyisi yo madhi ka Jehova Nyasaye. Mane roho mang'eyo. Jati Nyasaye podo mane roka. Kich ang'eyo ni samoro asewinjo weche mang'eny kichame ng'eni ataro Jati Nyasaye. In iromo gi Jati Nyasaye. Nitie got moko ni ng'ano dhi pidh ne roho. Roho ni bende ipidho en cham koso winjo kae machielo nikech ng'ane nito dhi kama odhi pidh ne roho. Aya koduogo ni to chako koro. Dibed ni roho Nyasaye ni ipidhe koso chal nade jalweny. Penjo maber. Gima nyalo nyisi Jakadongo roho mar Nyasaye mamiyo ji roho ok pidhe piny ka. Iwinja roho ok pidhe piny ka. Gima nyalo nyiso jopiny en ni roho Jehova Nyasaye mamiyo ji roho ma an mano kaka ng'eye nikech roho maler kuom Jehova Nyasaye. To ka ng'ato kawi oteri e tie got moro no pidho ni roho kanyo to kanya wacho kila din nigi kaka gilamo Jehova Nyasaye tan mang'eyo ang'e ni roho maler kuom Jehova Nyasaye. Koro ka roho maler kuom Jehova Nyasaye to roho no puonja kaka onego be nadak, kaka onego be nalemo, kaka onego be nawuotho makata ka ng'ato neni to nyiso ni ma to jatich Nyasaye maonge kamiponde. Kamano. Jati Nyasaye ang'e ni penjo pod wan kae nikech ang'e Nyasaye omiwa kinde mondo wawuoy go ganda Nyasaye nikech weche moko bite manya iluwo ni keke gin gikikore akika to ng'ato ka moko winjore ng'ato wemo winjore mano bende mena nitie. Waseno ka Jati Nyasaye moko wuotho gi kanzo e town, jomoko bende amoni ok idho gari, jomoko bende tinde idho gari to ok idhe. Koro nitie lokruok Jati Nyasaye. Kichimbe nyaka na ng'e gini moko mokalo kata mana uchiel. Ogudu ni ewi ma kata bende Kristian mane ewi. To gigi samoro ko ng'e tiendgi kalo gi generation. Samoro nyulo machiegni gigi chandowa. Ere gima gini nyalo nyiso for example kwa chomo guti no tir. Penjo maber. Pok na rum kod kiongo gudu. Penjo maber ahinya Jakadongo. Nitie kaka din mag lamo Nyasaye. Wan gi SDA, wan gi Catholic, wan gi Israel, wan gi roho mopogore kaka Brother Wycliffe an ja Israel Church of Africa in Salt and CA. Rwakruok na onego nyis wach Nyasaye man kuoma. Kit rwakruok ni onego wachie makata ng'ato pok ong'i to nyalo wacho ni ng'ani to chalo gima Nyasaye ni kuome iwinjo. Koro kinena ka rwako gutani nena go pile kasi ka rwako manyiso ni ayangora ni ang'ado ticket adi clear na tiyo ne Nyasaye. Kinena nena kamano Brother Wycliffe marwako ogudu cha. Yes, mano jatich Nyasaye. To kikarwako ogudu no to timbega to pogore gi gima oguta no nyiso iwinjo. Sama koro ang'ado ticket ma wacho ni adwa tiyo ne Jehova Nyasaye, timbega, wechena, kit wuodha, kit rwakruokna onego nyis warruok iwinja. To ok ni samoro ineno kaka rwakora to ka wacho na jatich Nyasaye to question mark moro bedi. Kamano. Kamano ahinya.
ne jana ma Lolwe TV ma chenro ma jotich ma Mbuja Kadongo kako kitudre kodwa med kete mane Lolwe TV ma Mbuja Kadongo chenro ma jotich okiny ma kawuono non jatich Nyasaye Brother Wycliffe Odhiambo Oruko mabende oero wer mabende ise mana winjo unuero Yesu nikech notimo nuang'o mano ntiere kanyo to pod wero wende mang'eny nikech pod wan kode kachiel obiro chako wer machiel ni oyawo piny jatich Nyasaye opake Yesu Ruoth amina nitie wer mioro kendo ni oyawo piny jalweny wer ni samoro oganda Nyasaye pok ofwenyo begede gifwenye ni Nyasaye oyawo negi piny koso piny negi yawo kendgi miwa nonro mathin kuom wach nyadilo jalweny penjo maber Mbuja Kadongo dong koro piny oyawore sani piny oyawore manyiso ni Nyasaye oyawonwa piny wende ni Nyasaye nowuoyo koda ni sama ichiew kapok ichako gimoro amora mitimo duok ne Jehova Nyasaye erokamano nikech ang'o nitie ogendni mang'eny mano gombo neno odiechieng' ma kawuono to ok gitimore nade ok gineno to in Nyasaye otimo ni ng'uono ma jaber mitimori nade mineno odiechieng' mae kaka ne Nyasaye wuoyo koda maloso wendni makoro kidwaro monde ichak chenro ni gokinyi to nyaka ikuong ilame Jehova Nyasaye koro kiwinjo ga redio Kogwen kiwinjo jotich so Kogwen kanyo nyaka iwinj ka koro wende ni dhi kama Baba piny kori yaonwa Baba piny kori yaonwa Wuora piny kori yaonwa giremo Baba piny kori yaonwa giremo sana yo ngamalo ionge sana yo ngamalo ionge Baba ng'ato koro penjore kacha Jakadongo ni to ere kaka onya yudo wendani ng'eni sani ok water CD mabor ni nyaka ang' imany CD ko kitim nang'o gimitimo en mani kaw mana simbino ang'eni jomoko oketo sime charging kaw simbino ibed go machiegni aneno ko osiepna cha osekaw simo koro ikaw mana simbino tidiyo *811 *453# tisemana yudo *811 *453# tisemana yudo were simbi kanyo mate tinde thuero ko ka otere music store ok watere music store piny tiyo chiewo baba kisetimo kamano to baba piny kore yawonwa nono erokamano ahinya jada ma Lolwe TV mana kaka nisewinjo ni wan gi Brother Wycliffe Odhiambo Oruko omiyo medikete ma Lolwe TV jatich Nyasaye oganda Nyasaye osekwayo mang'eny sana ni bende obede ka wach Nyasaye omiyo kawuono ngi Nyasaye omiye kinde kendo ang'eyo ni nwang'o thuolo achiel kachiel igwedhori kachiel gi wende mabende owero pod owero gi mang'eny to wacho mana wer achiel kendo jatich Nyasaye mondo ng'ato koro nwang'o wende gi te onyalo timo nang'o kata samoro ere yo mayot ma ng'ato nwang'o wende gi mondo penjo maber gimitimo kata kidwaro roho en winyo ang'eni roho en winyo gwedhiga sana ing'eni mano bende kanone saidi nikech ang'iyo kata kogwen sani en mikete ago erokamano gimikawo oganda Nyasaye jakwaye to koro samoro ng'ato ni Ugenya ng'ato ni Kisumu ng'ato ni Mombasa to dwaro wend Brother Wycliffe dong' akoneno kawo mana simu to kosekawo simbeno to dhi mana kar message kacha to kidhi kar message kanyo tindiko ni skiza to iketo space matin tindiko 95056 tioro ne 811 isemani do roho en winyo to jatich Nyasaye ko maybe ng'ato doluongi mkutano bed gi chokruok moro chokruok gi bende dhi jatich Nyasaye chokruok adhiye Nyasaye oluonga mondo atine ing'eni jomoko biro penja ni Brother Wycliffe mang'eni be idwa mapenja to kori luor ni dwa go nengo marom nade winjo mondo adhi atine Nyasaye kapok apenj mondo ng'ato luw chokruok idwaro pesa di ang'eni dwa penja mano wan watiyo ne Jehova Nyasaye to ing'eni sama dhi tiyo ne Jehova Nyasaye an Nairobi koro kadhi Kisumu ng'eni ok dawuotho gi tienda nyaka Kisumu kiketo na fuel more gari dong' mano be igwedha ambe ka koro ang'a chokruogno tatimora nade ating'e sikacha moro adhi amadho nyithindo nego maber atimo makosa onge makosa koro mano ok owacho nago nengo gima Nyasaye omi migwedhago kaka jatich ruoth tabira wapako Jehova Nyasaye kata mana ka wadhi Kadongo kata mana ka Kisumu kata mana Lego to mana kamano ano kasabene mawawang'a kapoko mawawang'o wuoyi gi jopiny asto bang' mano imigi namba ni mar simu mondo ng'at moloso chokruok wang'ni bende okele roho en winyo mondo gipake go Nyasaye kama giloso chokruogno erokamano ahinya Mbuja Kadongo ogendni mang'eny osegombo sana mondo gi luong Brother Wycliffe ng'ama nigi chokruok adwa chiwo nambana kapok achiwo nambana eno ko fans mang'eny gona simu kae ni Brother Wycliffe ere kaka ayudo wendno wer mar oyawo piny ikaka simbi kaka wacho cha tidiyo *811
811 star 453 hash. Wanuone gi kendo star 811 star 453 hash. To wendi no iseyudo namba na mar sim. Koro ndik piny mondo koro ka mondo ultimi nade iluonga chokruok donge 0723 78 44 03 0723 78 44 03. Kitimo kamano jakadongo tachopo mane chokruok mari. Erokamano ahinya. Ne jano malolo TV gino mabedo kod chakruok okose mako bedo gi giko okinyi makawuono non yet Nyasaye brother Wycliffe Odhiambo Roko mabende winjo nonro mare kaka no chako wer gigo Nyasaye osetimo ngimane kendo wende mosewero yao piny roen winyo kaachiel kod wende mang'eny kendo yo minyanongo wendegi bende owacho kachiel kachiel. Ang'oni saa koro mar chiemb chuny abiro kawo thuolo mda achiel kachiel mda rwak Pastor Bishop Kokombo mar Full Gospel Churches of Kisumu mondo chako miwa chiemb chuny to bang' mano playlist mara kawuono ber wende misebedo kikwayo te kawuono aketo gi kachiel kachiel kendo wang' ne gwedhri nikech saa mama wang' kokamano to dwa dhi nyaka next week lang'eyo ni gino mane gi chakruok okos mako bedo gi giko mane mbuja kadongo e chieng' ma jotich nyaka Jumapil saa machalo kod ma omiyo kete mana ka nikech gine en marwa kokamano to riti masani erokamano ahinya. Nyasaye maono mano chwe polo gi piny gi nam gi gode gi gik mantie yawnwa piny nono